wang'eyo ni chien kachacha ne wan gi KenGen kano timne privatization mano 2006 kaeto wabedo gi mar Telecom kaluwe bang' mano ne wan Kenya Railways 206 mago time hik Kibaki ne wan gi Mumias bende 206 wabedo gi Safaricom 208 wasebedo Kenya Insurance so gigi bedo ga kamano mak mana ni nitiere ma ok nyal bolo e lwet sirkal nikech gino strategic importance Kenya Ports Authority en achiel kuom gi inyalo kawo maybe bath moko achiel ariyo to nyaka dong e lwet sirkal it's a strategic investment mar sirkal kopogore gi mano en ni wang'eyo ni weche mag somo weche mag thieth gin weche ma omako gin chuny piny gin public good kaka ne Dr. Professor Fred owacho magi wabed motang' ahinya kwadwa golo gi lwet piny owacho to kopogore gi mano en ni sirkal mar Kenya Kwanza ni pod owendo koka nochako tich kendo aparo ni nitie kuonde mosetimo maber nitiere kuonde moko ma kamoro ng'ikruok nyalo bedo ni nitiere to wan kaka jogo man gi lony kendo jogo ma bende nyalo temo fuono wach ne jopiny kama ber wapuo kama rach bende wasiem ang'e nitie ariyo adek moko mabeyo nitie ariyo adek moko maricho duoko budget piny kano wagolo bilion 300 anapani mano gima ber nikech biro miyo waolo pesa matin kendo sirkal ne osetemo yorno nitiere gigo manokel e sirkal mokalo machalo kaka miluongo ni teams ma king'iewo gimoro tiyudo ETR ma KRA ng'iewo sano mago technology machon nitiere mang'eni biro sani mabiro miyo ushuru dhi malo but gima duong' moloyo ni sirkal nyaka twang' lawe kalure gi size ni ka ok watimo mano to pod wabiro kwecho gima nomiyo sirkal mar Kibaki notegno en ni nodok e gimiluongo ni balanced budget